somo odhi e yono makare. Riwruok mar jopuonj mar sekondar KUPPET bade ma Kajiado obuogo bago ng'anyo pono ni piny owacho rem chiko ite wi ywakgi e dwaro ma gin go koriwo koda okumba manyien mar SHA ma gisebedo ka gichwalo ne ywak. Ne giloso gi jofwambo boma ma Isinya e kaunti ma Kajiado. Jotend riwruogno mar KUPPET wacho ni thoth gwenge ma pacho ka okumbano mar SHA ok tiye, to kuonde ma otiye ichulo mana matin e omendano mag thieth ka ipimo gi kambi Minet mane chulo negi chon. Bende gidwaro ni piny owacho ndik jopuonj maromo 44,000 mag junior sekondari mongirore, ka bende giyango ni kata osara manowinjo mi jopuonj giduol mochung' ne penje pacho ka bang' kane gineno penj maduong' ka koro gibuogo gomo po ni ywak magi ok owinj. This time round, KUPPET must address issues of Kajiado independently from even other counties, because we are a county that is ASAL and must be treated with urgency. It is a big shame. The teachers did their best. We marked in good time, but what come? This is the 5th month, there is no pay. We are saying that the government must come in and make sure that they pay all the teachers. The examiners, they pay all the what? All the contracted professional. SHA is giving teachers who are chief principals, D1, D2, D3, 300,000 for maternity. Hawa ni wale walimu wamesha malizana na uzazi. They don't have children, while the young teachers at C2, C3, C4 are given 10 to 30,000. That is mediocre. We end up now adding money to pay for our maternity leaves. We, the moguls of Kajiado, we are not demanding less, not more, but total autonomy. Administration-wise, sport, total autonomy. Then we have confirmation. We have a magic number. We are telling the government, we are wanting the government to confirm 44,000 intern